mipimgi ma bende osekelo konyruok gi okang' maduong' ahinya king'iyo piny duong' pogore gi pinje mamoko. Inyalo wacho ang'o e kinde ma bende piny ngima ne hingo higni 40 nyaka ne yang ni kute mag ayaki koro en gima luongo ni international disaster ma nyaka bed ne piny kendo odiochieng' achiel mar go machiemo ni to wasego okenge mage. Erokamano VOJ, mokwongo we mondo awach ni jowetenagi osewacho gigo ma onego wachi. Koro an adwa mana medo matin. To an adwa mede kang'iyo ni to ogandawa ang'o mosetimore momiyo numbers gi pod ni malo. VOJ, kipenja taparo ni nochopo kama koro oganda Luo to gi kata mne piny Kenya ka gi pinje mang'eny ma Afrika nokawo tuo ni ka tuo moro amora mane en gino maber. Nikech mna kaka Nyarawila wacho weche mag stigma, akwede mane nitie ndalo moko ma kowinj ni ng'ato ni kod tuo mar ayaki to koro kata dhi kuma entie ji ok dwa dhi. Ma kata ka nowinj ni nodonjo hotel moro to hotel no ji okwedo. Kata ka pono te dhi osiptal to osiptal kuma nokete no nindeno to koro ji ok dwa timo. Apani mago wasegoyo okang' mang'eny ma ji nokawo moyie kata accept ni ma tuo ni en gino ma dhano nyalo dakgo. Tapani kanyo ema yom nodonje. Nikech ka yom osedonje nikech anyalo paro ndalo moko ne nitie wach moro ni ng'ane ndilo. Ng'ane ndilo. Andilo. So wach mar andilo no nodhi obedo wach mayot e dhoji. Makoro nomiyo ng'ata kata kigamo tuo no tikomna na bro ndilo ta bro dhi adhiya maber. Apani kanyi mane yom odonje momiyo ineno ka kwan pod ni malo. Mar ariyo en ni pim mane ji timo ne nitie ndalo mane ji dhi e pim mang'eny. Makata kane oko owachni to nitiere ranyisi moko ma kinene dendi ting'iyo kit ngimani tiwuok awuoka tidhi e pim. Apani mano bende nyocho chako dok piny ahinya. Gima adwa wacho ni sani koro nego timore. Nikech kane health obedo devolved okaparie ka counties wa makuro chung' ne weche thieth nodhi okawo wach ni matek. Makidhi e ng'eny osiptendewa tibro yudo ka pod donors to gi jochiw sir mawuok e pinje maoko ema pod okawo ting'ne. To kata mna sirikal mamalo pok okawo ting' ne kabisa. Nikech kiparo higni mane pod wadongo 87, 88, 91 nyaka kamoro 97 ka. Kata mna nyaka londo kata mna television ne nigi weche mang'eny mane puonjo ji weche mag ayaki. Mago nodhi olala. Okaparie ni tinde nitiere kamoro amora makidhie chon cha kata ka ni wuotho tineno ka nitie picha moro mogo ni let's crush AIDS. Lwedo moro momako gino to ng'inje. Ne nitie mang'eny. Ting'e ni muma bende wacho ni parne gi uru kata ging'eyo. Odho jomosomo muma maonge ngato wacho ni onge kuma ndike mane muma. To aparo ni puonj no nodhi odok piny. Wan kane wan e sikul to niyudo ka nitiere ji mane biro to nyiso wa filim motenore gi weche mag ayaki gi. To kori bende kaka ng'ama tin donje chunyi to mi luoro moko to tok filim no to nitie puonj mimiyo we sikul magi nodhi orumo ok tim. Aparo ni kumonego wadogie kaka wayango higni 40 nyaka ne tuo mar ayaki donje piny Kenya kawa en ni nyaka wapar ni ji kata ging'eyo. Nyaka wadogie puonj wach ABC ne ng'eny ahinya ndalo mane wadongo tinde to onge. Apani kwa nyalo donjo kata tuna system mar somo manyien mar CBC mokelne ka nitiere kamoro minyalo koni e sikul ka sikul nyaka bedie japuonj ma tije maduong' en mar puonjo nyithindo kotenore gi weche mag ayaki to gi ritruok ma Nyarawila ne wachone. Nikech kwa timo mano teka wabro konyo oganda wa mang'eny. Nikech adira makende gima ripode gi wacho ma pok wawacho ka ni joma tindo sani ahinya manyiri oluoro iye maloya ayaki. No wacho ni kiko mak ich nikech mano bro kuodo wiye kind oganda. Lakini ayaki ni to koyudo to bro muonya ya to timang'owa to dhi maber.
en hawi marach kapone yuda yaki to bede dibedie maber ka wabet ni onge ayaki mayudo joma tindo to kata joma dongo to gima bro miyo gini timore en ka wadok e puonj to ni jogo mani kode apani gi bende onego giritre en chiemo maber en dak maber en bende bedo thuolo gi jogo ma in godo mondo iwachnegi ni anto an gi tuone makata koponu dhi riworu kode to riworu kode kutimo ang'o kong'eyo maber ni ng'ama riwora godo ni to nigi tuoni ibro konyo ngima jogo mang'eny nitiere aning'e natugo basketball ka ja high school nitiere play ja basketball moro America iluongo ni Magic Johnson noyudo tuoni higa mar 91 to nyaka sani kineno Magic Johnson to kinyal ng'eyo unless ene muwachoni nikech oritore maber odak maber orito ngimana maber yatho muonyo to bende piny Kenya ka nitie ji mang'eny ma bende ni kamano Asunta Wagura Gere so gima daher wacho ni sirikal omanyie champions ainagi mabro wacho ne ji ni oyo anto an kode tadak e ngima maber mondo gimed puonjo ji kaka giritore kaka gidak nikech puonj kende VOJ ema bro miyo numbers makoro wawacho ni ng'eny gi odog piny. Erokamano. Ng'eny VOJ kapok otiyo kancho ni gopar Prince Julie kata kancho wewa nikech aparo ni wer mano wero no be aparo